mani monego nyisi adira niya waziri migao momini to kwane koromo kodi ahinya emomiyo ne winjo kata ka ndalo manokete to jopiny penyo niya gimoro kaka education onego mi an educationist ng'ama understand ni ber somo mokwongo en ang'o. An awuon madwa donje migao ni asomo marom nadi. I must have loved education. Ng'ama nigi degree achiel kohero somo kik wariambe. Ng'ama nigi degree achiel kohero somo. Mano koro kwa pimo koro jatend migao masani mano osenindo. Ne osebet kanyo ng'ata mano wacho ni educationist ne wang'e Saitoti. And we could talk about Saitoti. Nekech nwaneno kochal gi migao momiye. Macho onani obiro Professor Magoho biro ne chal gi gima nomiye when Amina Mohammed no mi docket mar education ne jopiny ywak ne gi ywak na manogole nekech she was not an educationist and she understood nothing about education. Let me just be honest. To Amina Mohammed is a replica reincarnate Maren Mashum. Omiyo kwa mbele gi wach somo as you said is very dear to me by the way. Nekech ang'eni somo emomiyo adhiambo ni kama entiere kabisa. Omiyo kitugo gi nyathi ng'ato ma kinyalo bet president marwa kwa duto wasewe pinyni to ang'o ma wadhi wene jopiny. Mani penjo maduong'. Wadonge matin ne dakika 6. Mumi nacho ni tok makama mite. Mana ni samoro nyalo kata mnang'ado wa. Weche mutendre kod somo jatend migao mar somo mana kaka isewacho. No miye mich mane kinde mag jamhuri no kano miye mich kanyo gi jatend piny Kenya kopogre gi mano. En bende ano ka jotifa bende kaluwore gi nonro ma bende notime namba 3 gi kona tamalo 58. Aya, nanjo ka josund bende noloso kotendre kod pek mar ngima. Pek mar ngima en achiel kuom okenge ma bende jotifa na penjo Uganda ma bende nagidayo dhoge. Mwandu ba bende Uganda dwaro mar mondo sirikal odwok piny oruo chiemo kwana tamalo 84 nengo wuoth lewni kanyakla kod gige mag somo ma bende resho na wacho kanyo. Bende gidwaro mar mondo miweche mag limbe pith kod pur bende dok piny gas mar tedo kanyakla kod stima kongo e kinde mamoko. Kawuono en tarik 14 dwe mar April warito winjo ni gibiro bedo ka gilando nengo manyien mage mago mag mudhi. Okang' ma kamano nyalo miyo kata mna kik idhi wuoth. Ponono ni sani holand manengo komedre. Ingini ketho rocho kata mna plans donge. Chachi la winya nepachi kotende kod pek mar ngima chutho kaka Uganda e county ma Kisumu magi gwenge mag Sondu bende nolose. Adieri mar Nyasaye to ngima ni malo kendo mae gima ketho Paul gi magi numbers lakini king'iyo serikal kaka karo ine ground tiwinjo gima ji wacho ine kanisni iwinjo gima ji lamo ginene cost of living ni kabisa it's high kendo affect ji kabisa kendo magima politically ka jatend piny okomiyo maber bro affect legacy ne kabisa bro affect legacy ne inyalo keto gigi policy ket ng'ane ne kia ng'ane ema tiyo maber ng'acha tiyo maber lakini reality e piny ka ji ok feel gigi ji ok neni onyalo nyiewo pesa ne matin moyudo onyalo nyiewo go gimodwaro mochiemi winjo ka miyo moro kanyo okoni ochamo chiemo adi ochamo chiemo achiel